Igni okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar mbaka oromo kiny ma kawuono ka ponono ni okiewo TV mari ponono ni neno wako kalo e yor ong'we yamo samoro mbui mar YouTube kanyakla kod Citizen Digital Live. Kiny ma kawuono mbaka wagoyo kaka onagi luo kitwa gi timbewa mar mondo mi wang'e ni kaka onagi nwawuok kanye riwruoge mage ma bende wantiere godo. Ker bende yiere kaunti ma Homa Bay mano odiochieng' ma kinyasi dhi nyime kaunti ma Homa Bay ahinya motelo ne yiero mano mar ker mar oganda luo. Kiny ma kawuono puonj ma bende pod wamedo somo en kaluwore gi kaka joluo kitwa gi timbewa kaka ne wadak bende pod wadak kaka ne wadak go jodongo magwa to wachang'o. Okiny ma kawuono ntiere ka gi Daktari Jackson Ogeno ma bende en japuonj e mbalariany mar Kenyatta University. Ogolo dok e itwa ahinya puonj makare kotenre kod luo kitwa gi timbewa. Ote bende aneno ka ote odhuro daktari aneno ka jopiny ntiere gi ote mopogore opogore. Abiro bedo kaka ote baka mago kwa dhi nyime gi twak kioroge live magwa magote machoka redek auchiel nono mbui mar YouTube kanyo be nyalo mana bole ote ni kanyo wabiro bedo kwa somo gi. Daktari wasefuono matut kaka oganda luo kaka nwa riwruoge mopogore opogore ma wantiere godo. Ang'eno biro bedo kwa donja twak ahinya mar ker oganda luo kaka ni yiero ker kaka yiero ker nego bed ng'a chalo nade. Kwa tik mana ka luore gi riwruok mag oganda luo riwruoge ma kamagi akeni bende en riwruoge neno kaka sani wanyalo bedo gi riwruok kan kaka Sharon nyalo bedo ni ane chama kantiere godo samoro en chama minyiew ne ji sende inyiew ne ji sabun samoro kata mana chama. Riwruoge mag oganda luo gi bende nanyieo ne ji mwandu koso na gina mara liete samoro mar rito dala inyalo mana somo paro. Riwruok awacho ni nitiere gimomiyo ji ne dwa noriwre. Maduong' thon komako ng'ato mana kaka wawacho joluo ne dwa ni ng'ama otho nyaka sewe yo maber. To nikech moro nyalo yudo ni mwandu ne tin koro riwruok ka ji ni godo tikelo gimoro kanyakla mondo mi osew ng'ato maber. Ndalo machon to ka ng'ato tho to dala mane ng'ato tho ne ok tede to jomoluore te ka ji owinjore maber kelo chiemo to rwako godo welo nyaka chiemo yik ng'ano ka dhok mwawacho ni nego ka ibro negi. Riwruok mane miyo koro ka ng'ato yudo midhiero machalo kamano to yudo yo mayot. To gi kendo riwruok mag saga ne nitiere makata ka ji puro to ji riwore to kata kionge do pur tikelo kantu riworu ng'ato kelo mar ariyo kumopuro godo to kata saga sadoyo ji riwore to ikonyo ji doyo moloyo ng'at moro ma koro kata joma dongo ma koro tekre onge tiwacho mana ni wariwre uru mama ma onge teko cha kiko bed nikech chame nikech jaluo ne dwaro ng'ato ka ng'ato bende obedie gi chiemo ka piny ochiek to chiek ne ji te ma ok ni jomoko biro kwecho puothi ka intie tionge teko ka dituo ji riwore tibiri puro ni koro kwa dhi chon riwruok no nober. To mago bende timore tinde kata mna puothe bende aneno kata mna ka puothe mana nitiere bende kaluwore gi pek mar ngima ji uso puothe akene bende tinde mago bende timore kata mna e oganda joluo ni ka ng'ato samoro ni tuo samoro entiere gi ng'ol moro bende tinde bende ji puro ne jowetegi. Hera mar joluo mane nitiere mane dwaro ni joluo her wadgi emorumo mana kaka Biblos be wacho ni hera mane Yesu okelonwa sani orumo ji ok ng'ato dwa noherre kende makata Paulo ndiko maber no oganda masani en oganda moherore kende makata king'iyo adier joluo masani wacho ni dhier mako wadu ok moni nindo to chon dhier mako wadu nonego moni nindo nikech ko wadu nigi chandruok ni to iti nindo to joluo ne jonyadhi ki ng'at moro ma in gi nyalo to kikony jodalu kata nyuolani chiemo ko yudi ti nyadhoni kendo nyedhono nober noliro iti ji idwa konti imbe dangi wuok kama to or mama uchalo odutenga kata kia anyuola ni moko ok nya nyombo matia ni jaluo kata ka ng'ato ne onge godo to yudo nyar ng'ato modwa nyuomo to ng'en nyaka chon ne nyaka nyuom nyako tanyuola ikore ma ikruok ma ng'ato golo dhiang' ka mago gik mane nitie nikech era no ne nitie. Koth nochako gowa kanye? Koth ogoyo